Chemaga okumba mano marasha ineno ka nyaka sani ute thieth mago mag ji giwegi bende ywak otendre kod gope mage. Florence, in bende kika we yoko nikech kawuono you're just the only lady. Koro anytime meeting tinga badi nyaka mi chance. Kero kamano Sharon. Koro nakwai mondo iwe awo about koro my county Siaya. Okay. Nikech hospital ni watu natoka loni ngoma ber ma Homa Bay. Koro nando watu ni kata Siaya, we really need to do a lot when it comes to corruption ni kila mahali. Sani woki di hospital ituo to onge thieth maber miyudo ama kiseyudo thieth there is no good medication mimi osike ndiko nega mana ni dhinyeo yath to anto aparo ni according to me onego bed ni jopiny are able to access yath when it comes to medication mtu kama hizo koro yudo ka like okila ng'ato manyalo manage the hospital ma jo giwegi koro and there is corruption when it comes to hospitals. Kata ndara beri do kandara rat. That's why ata accidents. Dak again kata accidents go. Daka gibeda beda nikech hali mar ndara. Hali mar hospital yani vitagre. Erokamano ahinya. Felix. Ado inject kawacho kama.